violence itero ng'ama wacho no. In fact joma tindo ma kawaida kaka wan kwa wacho weche inagi inoki mako jipile gi jo DCI usimak ji mang'eny kabisa kwa wacho weche moko bedo publish e social media weri kata gi joma wuoyo live ng'amonde kan take Facebook gimarach imako jipile Kenya ka kenitere dogi case mar incitement to nikech mage jo siasa emomino ka joge timre kamae but chik mar Kenya ler kabisa in terms of incitement chik nitie kendo osechaji mang'eny kabisa en mana ni koro Kenya kae siasa gi institutions oket kumora achiel debe ni pogo gi kaka dwarore kaka katiba dwaro to debe ni mako jipile but chik nitie kendo en mana ni koro magi chik shida mar Kenya ni chik itiyo go mopogore kinga ma kawaida tichopie do matwei to kinja siasa min gi connection do bo kinyon kata mana NCC no bokidhie mani shida moro Kenya kae ero kama na enya ntiere romo pogoro makono podang loso weche mag siasa go ang'o bed gi thuolo mano mar range wachope wach mano mar Linda Walter Nyambaga oloso no sigana ni nyakoro mo jonda mondo mo winjane wach mar Linda Mwananchi ni makoro chopo e doho omak bura ka gi jodito mag Linda Mwananchi ntiere affidavit kacha mane okete kogno kanyo koda mano